Panel, wach mar panel yiero- momulo mar yiero commissioners Wach- lakini wan waonge omulo wene. waonge haraka moro Wach malich panel ahinya. miwinjo dhieno Nikech- wabiro bire. Pod a wan e pend chik mane ikelo cha. Pend chik no owacho ni ng'at malando en chairman mar IEBC. Lando. Lakini loso gimidhi landi to commissioners nyaka bede nikech George, the logical question en niya, ang'o ma commissioners go timo ka gin gigi te gionge kaka iloso gini te nyaka Ne giloso gimidhi lan- gimidhi landi gionge ere kaka gin commissioners gitimo ang'o what is their other role onge so loso gimidhi landi commissioners gi nyaka losi mayiere to koselosi ma giyiere to ng'ama chik oyiene lando en mana ng'at achiel ma en IEBC chair to ma wan go kawuono en gima ne IEBC chair oloso kende gin gi Majan Hussein Okay. kendo mano no okete mbele Yeah. gi commissioners ariyo Inyisa ni sawa uchiegni rumo. An gi penjo achiel ma pani wada winjore godo. Uparo ni individualism kata bedo ng'ato, gima ng'ato dwaro, gima dwaro, gima idwaro, gima Meshak dwaro, nyalo rocho chenro mag bedo gi duoko mar yiero maratiro e Kenya ka kaka osetimore e kinde mokalo. Dipo ni nitiere kaka ing'wano gima owinjo bed ni jopiny yudo kaka ratiro margi gi moko kuom jotelo manitie. Nikech king'iyo sani ibiro winjo ka iluongo nying moko kuom jotelo ni ok wabi yiene mondo jatelo ni mondo ong'wan IEBC ok en mar jatelo ni, IEBC ok en mar jatend piny, IEBC ok en mar jatend Azimio, IEBC ok en mar doho. Gik machalo kamago. Ang'o miluongo nying jogi? Dipo ni nitiere ka dwaro mar ng'ato osebedo ka thiro demokrasia ahinya mar duoko mar yiero e piny Kenya. Dwaro mar ker moro amora mobedo e kom e sechego osebedo ka thiro demokrasia ma Kenya. George, iwinjo ka sama ne wadhi e yiero ma 2017, Uhuru Kenyatta ne ker mar Kenya kata ne jatend piny Kenya e sechego. Kane oluong Chebukati, nineno kobet gi Chebukati less than 2 minutes to gimopenjo Chebukati, dong wasemiyi pesa? Kia ng'a ng'ato wuok oaye ko gi power. To sechego en achiel kuom jotugo ma Chebukati dhi bedo referee e gini. Yes, watieko. Gini intimidate joma chung' ne yiero ma Kenya ka, especially yiero mar president. Sani wadhi timo gimiluongo ni reconstitution of IEBC. Ker ma sani obedo William Ruto dwa ni mondo obed gi teko mang'eny kuom yiero jogi. To en odhi bedo achiel kuom jotugo ma referee ni dhi ng'iyo.